pod wantie gi wendo e studio kaendi. Limbe ma or timo kamaro gin limbe machalo nade, to chike mage matayore kod limbe mabilago. An gi ote namba 236 naneno ka Jackson Obilo kantie Nyabisa wacho ni awinjo maler kendo umora mathoth nikech upuonja weche mabeyo mabeyo kabisa. Aneno ka wan gi sim, on gi njareno e line mar sim. Ramogi TV hello. Oimre kono. Oimre ahinya, waloso gi ng'ato ine gwenge mage. Ana gwenge mag Thika. Adwa penjo jalony ni to be nyako inyalo nyompo wadgi ka thuolo onge korka wuongi nikech wuongi nosenindo. To koro thuolo nitiere kowadgi, be nyako inyalo nyompo wadgi. Erokamano kuom penjo michwalonwa kanyo endo. Erokamano. Asante sana. Ageno ni wendo ma wango e studio winjo penjo no. Antie gi ote mar iluonge ni Omondi Nyakwarambito majandere ligega Ugunja sub county Siaya county. Lin mosna wendo penjo mara en ni jagam nene gamo nyako ka wuoyi gi nyako koso ng'eyore koso ng'eruok nene bedo ka giromo for the first time. Mogi kantie gi penjo mar Bosco kawuok Ndhiwa, mano John Bosco. Upenjo ni kane jodongo wacho ni adog gi dhok okomorogi, ne gimako dhako koso? Nyakoro mogi yiena duoki Irlin kocha mondo awinjene ka penjo go ibro duok e yo makare. Aneno ka pod wan gi ng'ato e line. Sama pod warito we asom ote achiel moro modong'. Awacho ni an Philip Jakanam. Bedo kidhi kamaro luwore gi gik materi kanyo, samoro inie michalo wuod okaneno kondiko e yo maber manyalo somre maber. Chuni ni nyaka dhi mang'eny. An Julius Santie Imbo Magombe, TV ler pa chenro mar le mar bunge ema waremo kendo kuom kwayo. Erokamano wabro pani jogo e koma bro loso kanyo endo winjo maber kabisa. Wantie gi sim ng'ato e sim mar line mar sim. Ramogi TV hello. Hello. Machiegni Ramogi TV. Oimre ahinya, waloso gi ng'ato ine gwenge mage. Akwayo ni duokane sauti mar wang' jowi ni piny matin mondo ayutudre yo makare tafadhali. Kolo Imre. Oimre ahinya, seduoko sauti mar wang' jowi? Aseduoko, an gi penjo ariyo. Mokwongo waloso gi ng'aka to ine gwenge. An Pamela ko gi Drive 44. Erokamano machiegni. Apenjo na mokwongo. Ka mama wa gi baba wa onge to chuora dwa dhi nyombo ka owadwa. Nitie pek moro nikech owadwa nyalo wacho ni nyare pok onyuom to nyare pod still nitiere secondary. Nitie pek kanyo. Erokamano. Penjo mar ariyo, jok matero chuora nyombogi, onego bed ni ne gisedhi nyombo kose gin be gidhi adhiya nyombo. Erokamano. Asante sana. Lini winjo penjo ma joneno ochwalonwa kanyo. Koro aduoko poro ni iri kanyo mondo wadhi mbele gi twak. Erokamano nyako local instrumentals. Thuon penjo mabende omako wang'a sana en ni aneno ka janeno moro openjo kanyo ni jok mako ng'ama or dhi nyombo. Bochuno ni gimbe at least gimbe ne gisega nyombo koso ng'ama ko or dhi nyombo to kochuno bed ni ati embe entie Kenya kata ni osetemo kata mana donje Kenya mora mora. Noko chuno ni gibed ni gin te gin joma osenyombo. Nitiere kijende ma bende nyalo donjo e msafara mar nyombo ni ma poko nyomba seche ma gidhi nyombo ni tema kendo gidhi romo gi nyiri kocha ma ginyalo kawo. To adieri to ng'ama jawuoyo cha matelo nwa e wuoyo seche ma koro ji obet piny ka ji wuoyo od maro dwarore no bedo ng'ama otegno ma nyaka be ni en ng'ama nigi dhako. To aneno ka ji ariyo penjo ni to ka wuonwa gi minwa osenindo to owadwa nitie kata owetena nitie to jaoda dwa dhi nyombo
be chik oyiene mondo odhi onyomb kowadwa. Mano en kamano. Chik oyie ni dhok mana kowadu cha. Koro ka in gowetegi adek to owadu maduong' ema koro bedo kawuonu sechego ma inyalo ter dhok dalane. To awacho kamano nikech an be nyokelna dhok mana higa mokalo 2021 dhok nyaminwa to noyudo kapok nyara onyuom ma chiko kotamore ni kapok nyara onyuom to ok nyal ket dhok e dalana. Ikela kendo ne gikelo na dhok ariyo ma be pod aritora go dalana kanyo. Sama koro nyathi manyako orado kata mana gi dichuo ma bende dohero mondo koro gidage kanyakla. Bende dhok monego bed ni itero ne ng'ama maro kata mana wuon nyako. Jodala gi nyako ema wacho dhok ma gidwaro koso or ema neno kiwango ma to ni kel dhok. Koro imbe ineno to ibiro gare. To imiyi nyako. Koro kama ne watieko go chako so nitiere penj moko mapok penjo moro mabende awinjo komora sana. Iyudo ga ni seche moko ng'ama maro emosiko e od ng'ama or. Ben gima ber ka maro osika e od ng'ama or kata ni en osika kalimbe. Ok chik oyie, chik joluo ok oyie nikech ok en ungwana. Wachako kwa wacho ni nitiere uhusiano kind maro gi or, luor maduong' ma ei joluo onge kama luor liche maloyo kind maro gi ng'ama ore. Ema bedo ni kata ndalo chon to ne maro ok mos kata gine ore gi lwete. Mano kane chon ahinya nikech luor mano beto noero. Emomiyo sani ka ng'ama maro nyalo wuok e ode to en osiko mana e od nyare kama koro gintiere gi ore. To mano timo makosa. Ok onego tim kamano ero. Onego embe odhi olim mana nyare ka chunore ni onego odhi olim nyare. To nindo bendo nyalo ninde od ng'ama or. Chikwa ok oyie. Jaluo ok oyie ni ng'ama maro nyalo dhi to ninde e od nyare. Itimori nade odwanyore. Ere kaka odhi ninde e od nyare. Janeno moro ochoro no penjo moro kae ni ka jodongo dagi dhok pod gidong ka gimako dhako kose dhako pod iweni idhi jipanga e kidwogi. Seche ma wadhi nyombo mokwongo cha kaluwore gi chikwa kaka chenro nobet, dhako pok idhi godo. Dhako pod ni dalagi. Pod en nyako. Be koro ok waluonge ni dhako dong pod en nyako. Koro kisetero dhok, wach ni tero dhok 4 to jodongo wacho ni oyo ori medwa dhok. Idok dala tiwe dhogi 4. Nyako bende iweyo. Idhi tiduogo gi dhogi 5 kata 3 moko kiseikori. Tikelo koro inyombo. Kato kanye ma giwacho ni ori inyombo. Koro unyalo dhi gi jaodi kata giwacho ni jaodi biro luwi. Bang' kata ndalo moko 3 4 wik achiel. Wang'adi matin jaduong' aneno ka bende wantie koda ng'ate yamo kanyo endo. Ramogi TV, hello. Lin ma Grace. Machiegni nya Grace. Ineno wakiwuok e gwenge mage? An ni ka Kisumu Maseno. Machiegni ahinya. An Grace Wasuna. Apenya nitiere nyako monyuom. Kae to gichwanyore gi chuore. Kae to chuore owacho ni ok odwa dichuogno ni koro biro nyuomo nyithindo. Koro nyako machal kama ng'at machielo be nyalo nyuome nikech nyuom mokwongo cha ni ne ng'ato nyuomo nyithinde. Koro ng'at machielo dwa nyuome ni koro ng'ane monyuome. Mano be timore kamano. Erokamano ahinya. We apeny ni ane jalony. Erokamano ahinya. Jalony ka bende nyalo duoko janeno no endo. Seche ma ji osedak. Ji bedo gi problem ei dak. Machopo kama koro samoro dhako ringo dok thurgi. Onyalo bedo kata ni opondo
odok thurgi nikech nitie kaka ochwanyoru moro igo dhako kaka chon ne igo dhako samoro iole gi goch oringo dok thurgi to samoro wach ni koro mago bedo mang'eny madak koro kethore mochopo kama koro onge gimoro ni koro wadwa daka dhako osedok dala gi to tamore ni ok oduogi to mano be ne tek ndi kuom joluo nikech ei joluo gimoro ni divorce ne onge to ne gima very difficult mondo yud ni ji owere to kotimore adieri ni nyaka ji were to dhok manisetero ka emiwaro idhi tidhi waro dhok kaka ng'ama or kor idhi mane apani mane adwa wacho mogik kama nyalo dhi kama rumo gik to bende ahinya wero no bido ka or ok dhi ahinya oro mana ji to kisedhi to wach ni itero dhok kata auchiel te to in gi nyithindo to be ok iwar te idhi nyalo wacho kata ni waro dhok ariyo to modongo dong e bwo nyithindo mane kaka mano timore erokamano nya jaduong' Ngota. Aneno ka bende Kolokol Instrumentals kapok watieko sa bende mayo wang'wa penjo mogik ma bende dihero chwalo ne jaduong' Ngota e wi thuon twak ma bende wantie godo odiochieng' ma kawuono ni endi. Kolo. Aha. Erokamano ahinya kalure koda jaduong' Ngota amora ahinya koda thuon weche ma bende intie godo odiochieng' ma kawuono ni endi. Weche ng'eny sa ematin. Omiyo nyaka Ramogi Juang ochopo kuma koro wadwaro tieko twag ni endi. Jaduong' Ngota kapok watieko twak wach mogik ma bende dihero wacho e wi or sama koro dhi limo ng'ama maro mana very fast bang'e to koro ibonyisowa kuma inyalo yudie. Dwarore ni or obed ng'ama nigi respect luoro to kodhi kamaro to dhi gi luoro mano e gima ne kelo luoro e kit dhako gi chuore nikech or dhi e dala gi ka en gi luoro koro kata kobet gi chiege ni to trite kod luoro ema kero dak maber e kinde kod jaode noero dho kaka iwacho no nitiere instances ma pe okwa wacho kanyo ero machalo kaka nitiere liel to bende nyaka or dhi mana dala kocha samoro bende gima social moro kong'o moro iloso tidhigo ka ori to gimbe giloso moro to ena gimoro ma nyasi mago bende nitiere to mana mago kende luoro nitie ma ok idi we ni pile sieko ka ori kaka maru Mogik inyalo yudi e mbui mane mano Facebook, Twitter, Instagram. Facebook antie kako Mondi Ngota to kendo mana simu niedi WhatsApp mago kende marito ragodo. Mana kamano nyaka Ramogi Juang wacho ni sa ematin weche to thoth wachopo giko no endo mar chendo no endo mar mbak ndalo pod inyalo chwalonwa ote ma mari kopogre gi mano bende inyalo tudri achiel kachiel koda jaduong' Mondi Ngota e wang' buk ma mare kanyo endo ka dibede ni nitie gi penjo moro amora ma bende dihero chwalone ko kamano to nyaka Ramogi Juang peso luro koko penjri ane matut ni ang'o momiyo thoth bengi oket ga volume kata mana sauti mar ngolo malo nyaka kendo odiochieng' mar kiny kanyo endo luonga ni Lin Ramogi nyar Nyakach. Luonga ni DJ Kolokol Instrumental an be aparo ni ka be in gi twak mora mora ma di her kata pachi mora mora ma di her ni wakele studio kae topic mora mora ma di her ni wakele studio mondo wawuoe kae oyie ni oronwa ote e namba 236 nyalo donjo inbox mara DJ Kolo kata Ramogi TV inbox kata mar Lin Ramogi Nyakach tioro kanyo ni agombo ni uwoe gima chalo kama mondo wapuonjre kaka jokanyanam. Erokamano kuom kitera Ramogi TV warad kendo kiny e chenro mar mbak ndalo.